Mano ka wadhi nyime ni Governor ma Isiolo Abdi Ibrahim Guyo se oganda jo Kikuyu kuom medo keto wang'gi e komten piny Kenya ka kinde mokalo oganda maya alwora god Kenya koriwo koda ka jo Ameru, Tharaka kod Aembu osebedo ka sirogi mar kawo komno, nyisogi ni ma en sa mar koro owinjogi sir Kindiki kaka yor dwoko lwedo. Ne owuoyo e kanisa mar APC e kaunti ma Isiolo kama nonyiso oganda jo Kikuyu mondo gimiye oganda mamoko maya alwora mar Kenya thuolo kokalo kuom siro jalup jatend piny Kithure Kindiki mawacho ni nikod thuolo makare mar yudo kom mamalo bang' William Ruto. Wameru na Watharaka na Waembu wamesimama na nyinyi miaka 60. Miaka ngapi? 60 bila kucomplain. Bila kufanya nini? Sasa ni wakati yao pia wakubali kusupport mlima pande ingi. Tunakubaliana? Kindiki ni kijana yetu, pia ni kijana yao. Si ni kweli? Si aliunga wa mkono hiyo miaka yote? Sasa wamuunge mkono. Waache wamalize term yao. Kindiki achukue president. Hata sisi tuoneke state house hapa. Kwa sababu state house ikiwa Tharaka, barabara yote Meru itakuwa lami, barabara yote ya Tharaka itakuwa lami, hospitali itajengwa, si kila kitu tu Rift Valley na Central, hapana jameni bwana.